Mano ketou kanye kaka okinde matiyo e doho ni? Mana kaka wasewacho ni weche iseyieri ni nitiere weche madhi mbele e doho kendo gin gi gik moko ma ok timre e yo makare kendo nitiere okinde mosebedo kawacho kawuoyo kotenore koda wechegi. Ketou kanye kaka doho to po nono ni dwaro kata dwaro mondo mi Koome ogwe tawo nikech okwero ni mano to ok obi timo. Okang' mane kata ere kuma koro mae weyo jopiny ma ogeno kuom doho ne weche mag ratiro kaachiel koda un kaka okinde ma bende doho kanye ma utiye? Osebedo koketwa kama tek ahinya kendo kama lit ahinya nikech seche moko ibiro yudo kidhi gi client ni e court king'e maber ni idhi yudo haki, lakini sama koro in kacha tineno ka koro gik moko ringo aringa mopogore. To gie chon to nitie ne nogik ni onge gimoro amora minyalo timo. Emomiyo ineno ka sani kaka okinde wasethung' gi wachni kendo koro okinde osechako wuoyo ma kendo ka kopo ni odhi mbele kamae to naseneno ka jo Law Society of Kenya jotendwa nosewacho ni kopo ni gini ok nyal rumo, corruption madhi mbele, to gin be gidhi down tools gi. Wadhi wacho ni wan koro kaka okinde koro onge kar gimoro amora ma wadhi timo. To remember ni magistrates ka te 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 te, prosecutor te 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 te, gite gin okinde mokwongo. Ma koro kopo ni wadhi wagomo ni gin te, ni members te mag Law Society of Kenya koro ok nyal dhi e court, to nyaka kata magistrate ka gibe nyalo dhi migi sanction gi Law Society of Kenya ma kon gin kare wadhi dibau. Kibedo debarred, then automatically ichako ilalo, ochalo kaka party mar siasa. Kopo ni oyieri idonjo e bunge nikech ne in e party ni, to party no odhi ogoli, then onego bed ni ilalo komino. Koro mano gima Law Society of Kenya nyalo timo gi e sechegi. To mana kopo ni jogi odhirowa ma koro ogik ni corruption ni en ok onyal rumo mana nyaka koro gin ema ng'adgi oko. Nikech jogi iyudo ka kane pok oyiergi kaka magistrate ne gin members wa kendo ne giywago gik ma wan be waywagogi. To ka gisekalo kocha to koro gin ema gidhi gilokore andhoke ma gin ema gidwa ni mondo koro justice ok yudre. Ma dhi gik kama koro iwacho niya, ne un nyithiwa ndiyo, lakini gi e sechegi mondo Kenya odhi nyime, un mana ji karibu 300, 400, koro un wewauru waweu oko. Kopogore koda ywak.